ohala moro museyudo to osekawo atua machalo nade, kata ilernwa bende ni utiyo gi yo machalo nade mar kalo ote machalo kama ni ji odaro wuok Nyamlori, ji ochomo Uru Business Market. Utiyo gi chenro machalo nade mondo kata jonyiepo ong'e kik gidhi ginyiepe bath ndara omakgi, gionge pesa ma gidhi wuok go Central Police Station mantiere Kisumu kae. Cleophas, jo ng'eny, jo cartels ng'eny gi jo chok rent, gin be magipong'o town ka. Mana gima nono wacho no. Kane anya mi example ma Kibuye. Kibuye jine ni nyaka gi permanent buildings mana gi chok rent. Jino traders ma Kibuye ne umia. Nikech gin kanyo county choko suru kuomgi, rent be choko kuomgi. Koro kane wa clear Kibuye mondo giwuog ger Kibuye kancha giduogo maonge rent, ng'ato ka ng'ato pimne space. Kata sani rule number 1 po ni choko rent Kibuye to my stall. Ng'ato nyalo biro to bet gi stall 2, yudo ka ng'ato samoro en gi butchery to bath butchery no okete groceries. Mano is okay, onya bet gi stall 2. Onya kawo space neno to subdivide. To wach mar rent e chiro mar sirikal watieko. Ne ginyalo timo mano oko kucha. Kanye wadhi kwano traders mag Garissa Lodge, tiyudo ni joma ni kanyo gin either ng'at mondik tich, to ndike tich gi ng'amo rent kanyo. Landlord ma kanyo timo mabor, en ogero kiosk moro kanyo matin. Kosegero kiosk matin, to en odak Mlimani kucha, to choke rent. Koro trader ni rent kanyo to ndiko another person. Koro kidhi kwano stall mondo ikaw nyinga